Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Amosi hini ya urenya kwa mugajiwang enudi chingelo makende marching teacher beach uchingi okanyo odicheng makende manyasayo senyalo no manyal tudre kodi odicheng nieri makawuono kata telo nieri machielo kabende Color TV wase chako kanyo kanyakla koda chako kod Ruth kanyo bende bedo kola thulo no ero mar winjo weche kata tumbe go kuma pa ko Ruth Jehova Nyasaye ukinyi maket kod ma wantie kod mor manyisi Ruth Nyasaye senyalo no muri mocha kikendo kante kenda ante kod nyawadwa Brenda Agenyo ya ore cheo nade yaure ero kamano gwen cheo mabera neno ka gwen cheo makare ero kamano okaneno wach moro obe kwa neno wach moro en mana ni warwako joneno duto ma Color TV ni kaka pile warwako ni machiegni wachake uru kwa wachako koda weche manyien mabende otimore koni kod kocha gwengewa makaluo tung piny Kenya koni kod kocha nyakora mungajwangu wachako koda gwengwe kuma kadho nam chumbi kama report koro yango ni jatend piny owacho wapacho ka endi migosi Laktar William Samoei Ruto odhi nyime kod chenro mare mar biwo kendo chwalo omenda ne ojende pacho ka endi e bwo migawo no ero kata chenro no mar nyota kinde go kuma bende ne olimo gwengwe kuma Malindi Tana River kod gwengwe kuma moko migosi William Ruto koro ne ochwalo omenda ma kore lach ma ok tinne milion 126 ne oganda kata rowere go eko mok tinne 540 kinde mabende ne otwak kod ojende maket kod mago Ruto ne yango ni piny owacho mar oseketo kenge moromo mar biro ni tije chopo ne oganda anyato ojende kamoro amora ma gintie olieko nyaka ni chenro mar biro neno ni ojende kata oganda jo Kenya ochwale tije pinjego kuma oko en mana madhi nyime malipode moko maliekore ni nitiere nok mar tije ne oganda pacho ka endi en mana wach aoyaye. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni kazi majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamuna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye. Ikipatikana kwa mjengo tufanye. Ikipatikana kwa mtandao tufanye. Ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Tutakupeleka hapa, lipa hii. Tutakupeleka pale, lipa hii. Kuna kazi mahali fulani na ni ukora. Hawa watu wote kampuni karibu 1000 tulisifunga. Na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu. Si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja?
Kufikia leo asubuhi vijana 1541 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River. Keruto mabende ne oten kora kajotelo mopogore kama utingo jalup na ingire Kithure Kindiki governors mawuok counties mopogore kachiel kora kajotelo mamoko bende omedo seyo malich mokalo moko kuom jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ma osebedo ka loso marach ewi pok magomenda mag Nyota Fund. Keruto bende koro to yango ni pok magomenda makamago ibiro tim maromre ne rowere duto e pacho kaeri ma ogideo wang'ato. Hakuna kijana hapa ameletwa na mwanasiasa ama na mtu yeyote. Hakuna kijana hapa amefika hapa kwa kujulikana, ama yule ako na connection, ama yule ameshughulikiwa na mtu fulani. Kila kijana aliyefika hapa ni bidii yake ndio imemfikisha hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize vijana. Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani? Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mpweze kufika hapa? Wengi wenu pengine hata chief hawawajui. Pengine MCA sio rafiki wenu. Pengine mbunge hata hakujui jina yako ni gani. Si ni kweli? Lakini wakati uliposikia ya kwamba kuna mpango wa Nyota, wewe mwenyewe ukajituma *254#, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ufike Malindi, wewe uko hapa leo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba utatoka hapa na pesa kwa simu yako. Tunaelewana bana? Mimi nimefika hapa Malindi mara nyingi. Leo hapa munaondoka na pesa milioni 124 hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyinyi mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Nyakono mwikapodi wantie weche maket kon mano jalup jatan pinyo wacho mpacho kaindi mano migosi Abraham Kithure Kindiki saento koro wuoko kendo poe malich mokalo jatembe mano jatan pinyo wacho migosi William Ruto kumokanga bende wacho ni pinyo wacho mari koro sekao mar duoko pinyo surgwe kuma bende ngado ganda gweko mabende yuto gi noke pacho kaindi. Kithure koro wacho ni enokanga bende neno ni ngima ombekore malich mokalo ni oganda jo Kenya anyato mago mabende yudo sara matinde kwa natamalo pradik. Kithure Kindiki koro jiwo oganda jo Kenya ni kagiye to gidhi na nyime siro pinyo wacho ni eri mar Kenya kwanza. Umesema kwa wale wa Kenya ambao wanapata kazi wakipata mishahara ambayo iko chini, umeamua ya kwamba utawapunguzia kodi. Na mimi nakushukuru Rais kwa sababu umetangaza ya kwamba unaleta mabadiliko kule bungeni ya kisheria. Ndio wale ambao ni wa Kenya 1.5 milioni ambao wanapata chini ya shilingi 30,000 hao hawatalipia pesa ya kodi ya pay as you earn. Na umesema kuna wengine 500,000 500,000 more earning between 30,000 but below 50,000 pia utapunguza kodi yao itoke 30% ikuje 25%. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Anatuletea mambo ya Nyota, anatutengenezea kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu, na anapunguza kodi kwa wale ambao mapato yao iko chini.
Kawaduogo kaunti ni Kisumu to eni jokanyo mag bunge la wananchi kaunti ni Kisumu koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi piny owacho oneni oketo tim mapiyo kaka nyalore lipodno mar NADCO mar neno ni chenro mag piny owacho ochopo kare. Kane giloso odiochieng'no manyoro, jokanyo mag bunge la wananchi kaunti ni Kisumu koro to dwaro mondo mi piny owacho oneni otieko wechego mag mibadhi ma osebedo kadhi nyime pachoka kendo ondik rowere tije mar tieko midhiero mar koso tije. Bende koro to gidwaro mondo mi piny owacho wuog oko mar neno ni ochul jogo manoyudo hinyruok kaachiel kod ka familia mag jogo manowito ngimagi kinde ng'anyo ma osebedi ka ibago pachoka. Not this sensation. In the current demos, the victims who suffer in the current demos, they are imefikia ni hayo tu mbarikiwa. Haswa boda wanatusumbua sana kulingana na bei, wakituona tumevaa kitu yao. Bwana Mungu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Omar. We have come to participate today in the NADCO open forum. Whatever the president is trying to put in place is so good, because sometimes back there we could not find these opportunities. But now that the president has come up with the idea of forming this committee, we can now get that opportunity of reaching to this level. The 10-point agendas are good, we support, but our appeal is that the committee and the President of the Republic of Kenya should make sure that they do the implementation. Nyinga iluongo ni Eric Koyogi, I'm director mar Nyanza Western Kenya Caucus of IDPs. To 10-point agenda gi wasewuoye marariye to ne wawuoyo motegno e wach mar agenda 6 mawuoyo about compensation mar the victims. To wawuoyo kwa wacho ni the victims ma onego bedni chulo wadwaro ni gino chak chien kochakore 2007 2008 kabiro manyaka chop kawuono sama ne agency no inyore. wadwaro ni ji duto tete omi opportunity mondo gibed considered in government appointments. Mar ariyo, weche ma corruption chamo piny Kenya tieko. Omiyo wadwaro nyiso president ni in gi the mandate from the people mar make sure ni ng'ata ma oseluonge wach mar mibadhi, obed MCA, obed governor, obed women rep, obed senator, ja siasa mora mora kata ja ohala mora mora, nobody is above the law. Make sure ni chik mondo tiyo makare mondo ji abelago, mondo twegi, mondo mwandu magiseyako odwok ne jo Kenya. Wawacho ni wadwa kwayo ni seche mitimo compensation to gichake from higni machien kochakore 2007 2013 tok 2013 nyaka sama wan godo kani ma joma osehinyore duto te o feel to be part and parcel mar gik ma jo Kenya duto yudo mondo gone gi pole. Piny Kenya bere loso chike kendo wan gi chike mabeyo moingo pinje wa mantiere East Africa. Wan gi chike mabeyo moingo pinje mathoth, but gima en problem en implementation. Wadwaro ni gigo duto te okete tim, weche 10 go oketgi tim. Mago gin conditions mwaketo kaka jo bunge la wananchi. Bunge la wananchi power! Bunge la wananchi power! Iwacho ni gidwani mondo mi chop kare weche go mag NADCO report. Yes. Nini nyocho kang'eyo koda pod iluogo wach NADCO report? Jiwacho ni jokanyo mag bunge la wananchi kaunti ni Kisumu kwa dwaro mondo mi ochop kare. Giwacho ni mane yo kende ma piny owacho nyalo chopo godo kare singo gi mag chenro mag dongruok. Ipani gibro keto tim? Warito neno kanyo. Kopogore koda weche go mag jo bunge la wananchi e kaunti ni ma Kisumu, wagongo kendo wadonjo e kaunti ni ma Siaya. Kama lipot koro yango ni moko kuom jopiny e kaunti ni koro wuok oko ka koro giwuok oko ka gisero marik mokalo. Jal mamelo osewuok oko malaro kom jatend piny owacho pacho kaendi mano migosi Elido Walo mabiro wuda Sembo. Josiago eko sani koro wacho ni Elido Walo ni jalero onge kido mora mora mar mibadhi ma osemieno. Ka bende giwacho ni Elido Walo nero emoromo bedo jatend piny owacho pacho kaendi kendo gin kore kod geno ni onyalo biro kelo weche go mag tije ne ogande pacho kaendi kendo tieko pep tuo nero mar mibadhi. Manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala. Koro wan kaka jo Siaya kawuono mine ma Siaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mi.
mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits ene wuoyi achiel making'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel matiende ni he is incorruptible. Koro wamiuru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally kaka nosewacho no osuru odhi duoko piny jomondike Kenya kasa ni ong'eyo pek magiwinjo kar osuru konya gole from 35% to 20%. Ang'o madimon wasire mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala Eliud Owalo kobiro to chako weche mag sako ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni okochuno ni nyaka ititi jo office tinyalo chako handi matin mondo hadi no dhi mbele. No kelo 29 circles wan jog ma hola go se konyo kendo neno ka sani ni waneno maber kendo wachwe ok ne wachal kama. Owalo neno biro bino puonjo ji kendo neno puonjwa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo mabende nie nembe maseche gitimo ohala mine kaachiel gwege man kama timo ohala maber magolo rech mwabe iyudo wan kod geno nukowuok bobedo president wan kaka josiaya pige matimo nono kaka egi wabro pidho kod mchele wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory Bende ka wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay to eni jalup gavana e kaunti no ma Homa Bay mano migosi Joseph Oyugi Magwanga koro to chopo e doho ka odonjo ne gavana mar kaunti no Mikai Gladys Wanga mabende wacho ni oseloro ne apisa mare kochakore higa mokalo. Migosi Joseph Oyugi Magwanga koro to wacho ni tima kamano osemone timo tijene e yorno mowinjore kaka jalup gavana e kaunti no ma Homa Bay. Bende koro to wacho ni Mikai Gladys Wanga okoseloso kode e yo mora mora ka otenore gi wach makamano. I went to court. I want to make it very clear that I went to court to petition the court to order the governor to unlock my office that she locked since last year. She has actually rendered me jobless. I have nowhere to sit to offer the services to the people of Homa Bay. Because the people of Homa Bay require the service, so I cannot operate from or under tree, much as I can operate from my home. And there has never been communication direct from her instructing me on what to do. So this is now a disservice to the people of Homa Bay. I'm earning a salary but not offering any service. So I want to appeal to her. I want to appeal to her to make the necessary arrangements to even unlock that office before even the court delivers or act on it. As Joseph Oyugi Magwanga, who vied in 2017 for the position of governor and now have been the deputy for Gladys Atieno Nyasona Wanga in 2022, in 2027, I'm going to be on the ballot as the governor for Homa Bay County. So let her actually prepare that we are going to face off. And all along, she has just been overpressing the national government projects coming to be hers, yet she cannot tell the people of Homa Bay where she has taken the close to 48 billion allocation that was allocated to Homa Bay County since she became the governor of Homa Bay. Uno chiengo wacho ni enedebe. Yes. Gato pedo nigi dire kamano. To bendo wacho ni okodhiwe ne party leader ya komar party okowene piny okodhiwe bende nyako dhira dhia mobede debe katilo ne dot katitu ni nyamburko to 2027 enedebe ka governor ma Kisumu county joma be yawre uru e kinde maket kod mado mabende koro weche wuok otenre koda telo e county nero ma Homa Bay kanyo mabende yalup governor koro ramoni obendo nyako bedie debe moko kuom wakeini e county ma Kisumu koro wuok oko kendo jiwo wakeini wetegi ni ka giyie to giwuok oko mondo gimany nyandho mopogore opogore mag telo e pacho kaendi kane otwak achiel kachiel kod Kala TV
achiel kuom jotelo mabende sani koro osewuok oko mar manyo kombe mag siasa e kaunti niri ma Kisumu mano Mikael Linda Ogweno sani koro jiwo oganda jo Kenya nyato mi jogo eko mamiyo nika yie to kik gichunga thenge e kinde go eko mabende joma chuo rakre e kombe mopogore opogore. Linda koro wacho ni ber mondo mi oganda wuogo koka ombulu kendo ka thuolo chopo ginyal ling'o ne jogo eko ma wakeini kata joma mine. Iyudo ni joma mine king'iyo gigo mathago society gigo thago joma mine moingo jowa machuo. King'iyo kibiro kata wach sikul, yudo ni ng'ama miyo en ng'at moro ma otemo mondo nyathi odhi skul, ng'enyne biro yudo gi king'iyo ka basari kata gine miyudo gi ka ging'eny. Kibiro wach osiptal, gine ma gitero nyathi osiptal, ng'enyne gine ma weche osiptal gihinyo gi kabisa. Kibiro wach loko ohala, yudo ni kikompea gi jogo machuo, joma mine sana ohala matindo gi, jogo ma mine ema ng'eny. Koro seche ma piny ok dhi maber, joma mine winjo pek moingo jowa machuo. Koro akwayo ni mondo wuoguru mondo chung. To kik ing'i ni in gi pesa kosi onge godo gi pesa. Gino ma in godo miwuog godo. Mondo seche miwacho iyalo wach mine, wan be wan e mesan. Kisumu kae wan gi ng'ikni. King'iyo kombe mag bunge 7 mantie Kisumu ka, iyudo ni ng'ama miyo en achiel ma en Dwasi Rosa Buyu. Koro dwaher ni joma miyo bo okawe kombe mag MP gi, mag bunge gi, mondo wabed mang'eny e bunge kacha. To kata kwa biro MCA ka, kiyudo mine, king'iyo mine moyier, gitin, koro ng'eny wabedo nominated. Wang'ni waringi mondo wan be mondo yierwa. To marowere, dang' aher mondo ajiw mondo wuog oko mondo dhi ukaw kura. Ng'ikni osebedo e telo, sana e telo ma Kisumu County kae. Dhiuru mondo ukaw ombulu nikech kakiloko jatelo, ikaw ombulu gi dhi go kura. Kwa ng'iyo migawo mar IEBC osebedo kotimo voter registration, to kwa ng'iyo numbers pod ni piny. Sani ne gilando ni chakre dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 gidwa timo gimoro ni mass voter registration. Mass voter registration ni tiende ni gibiro nyaka e dhodi kama intie. Koro akwayo ni wang'ni ka gibiro ma giduong'o dhot, yawnegi dhot tikaw ombulu. Jachiw wach elo piny owacho mano Migosi Isaac Mwaura koro to wuok oko kendo wacho ni piny owacho ma pacho ka timo duto manyalore mar neno ni gikelo ber ne oganda ma pacho ka. Jatlono kaneloso to yango ni moko kuom okenge mabende koro to piny owacho osebedo kakao gin mago mabiro neno ni gibero uchumi ma pacho ka. Bende koro to yango ni piny owacho osewuok oko mar neno ni gichulo gope duto mane pok ochul kaachiel koda ka neno ni gijiwo yorego eko mag lony manyasani gino mabende koro to wacho ni biro bero ngima oganda ma pacho ka. One thing that is very clear is that Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital has fully transitioned to a paperless, Afya KE system, integrating clinical, laboratory, pharmacy, and medical records to streamline patient care and reduce errors. The digital system also enables real-time data tracking, improving coordination across departments and satellite facilities, and enhance efficiency and accountability in public healthcare delivery. This is very important because this is what we are doing also with Cabinet. Cabinet is also paperless so that we also save our trees. And that is why we have Trufena today here with us. Also, in addition, the Treasury has approved 255 billion to clear pending bills and boost businesses. This is very important for our people. The government has approved 255 billion to settle long-standing pending bills to suppliers and contractors, easing cash flow pressures and restoring confidence in public procurement. 80 billion has already been released for roads, and 175 billion will be progressively cleared after verification supporting business nationwide. Remember, we had actually a business outlay or claims of up to 600 billion, but a good number of them were found to be fake, about 57%. They could not be verifiable. But the rest that have been cleared, now we can see they are being paid. And actually, 98% of these claims were below 100 million Kenya shillings. So it's very, very good. The other thing that is also very good, the government, through the Trade Cabinet Secretary, Lee Kenyanjui, has announced that Kenya's new automotive policy will allow Kenyans to buy brand new vehicles at price equal to or lower than 8-year-old imports. And this, for sure, is because of Isuzu, which has positioned Kenya on the global map as the first country outside Thailand to manufacture MUX model. I don't know whether you pronounce MUX or MUX, with local assembly incentives reducing its price to by 27%
from 13.5 million to 9.9 million. You know, if you get this 9.9 million, it's almost the same price with 8-year-old models. So this is actually going to promote affordability and strengthen local manufacturing. So there's a lot that the government is doing, and we remain committed to ensuring that we put our focus on that. As you know very well already, there's an IPO for KPC. Please buy the shares. We want to ensure that we have proper infrastructural development. We are thinking for the country. We just had a very good meeting with the head of the public service, on this issue. So, gava iko tayari kukusikiza, si ndio? Injo Mwaura. Yes. No. Jawache lo pinya wacho. Wacho ni giseka thuolo kendo giketo kingi go eko mopuch mabiro neno ni weche go eko mag tudruok. Gi weche mag kendo gi owacho kanyo mbele ni piny owacho sechako chulo gope. Gope mane nitiere. Penyo mara ni gibiro tieko gi. Mago gope mano kawe pinje maoko koso mana mae. Mago mag pinje maoko gi mago maiye. Okay. Wacho ni piny owacho sechako kawo okang' mar neno ni gichulo gope ma kamago. Okay. Mar bero uchumi ma pacho ka. Makofi. Poti pak ne piny owacho. Waparo ni mane gima timore. Wacho ni kwa ground vitu ni different. Vitu ni tofauti. Kanyo made chopwa yudo weche go kuma nyien ku gwen market kon mandi hinya kora magajong in mabende ni bedo kod weke de kuma bende machako weche gi Kenya kasane ogoni ni kamano. Iluonga ni Justus Adoyo kachiel kod an Brenda Agenyo. Iwa mod pi machok waduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success,
broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral
ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Yana bro memosi le awre kelo nyakwara moga jwan kamoro kwa mama intie kinyi maket kwa mind wamoso gini good morning ilunga ni Justus Adoyo yana mondo mwaro kietelo ni rima la reyo marnondo maroboke mabeli wa chakure nyinga machok mabilo mbele kandi Brenda yes joka nyana moja na mosi ni good morning arwako kamora mora maintie namba muso ni good morning kamora mora maintiere Homa Bay Migori Nairobi county mora maintiere Homa Bay chuni county of endless potential lakini DG tutapruni ne office Homa Bay maybe gipicha wako once and for all mondo wedi orakre ko moloyo kanga to loroni what do you think to komno be pod intie kawuono chieng' ramoni koro warado gi koro gidhi e court wangae gine e debe unyalo kete piny uchiwuro chieng' be yota usomine nyalo nyalo lakini uchiwo ok yot okay good morning Homa Bay uchiwo nade uramo ni DG maruok ne office mafuta kwol ne nyamuru kariyo tepe gimae office be giloro school loro to koro DG ok nyal tiyo okay tich manomiye otametiyo lakini ber kwa winjo kuom jakom mar party be Mheshimiwa Gladys Nyasunda Wanga yes opimno ni to mutni gindekni matimre Homa Bay en magang'o ang'o manyalo bedo ni dhi nyime county ni ma Homa Bay ang'o man dhi nyime dakubed ka jo Kisumu good morning gweng Professor Peter Nyang' Nyong'o yes gino ka gitiyo mos gi wuod Nyakachi iluongo ni Matthew Chengo Wili onge wad gi onge gwandruok apani mane gimo kako nego beni wada onego chieng' moro uluonga ne Wili e studio ko pimno ni to wat mane kinde gi prof girito nade momiyo things are very smooth yes gitiyo nade kinyalo miyo counties mamoko to weche sibiro ka duogre josia ka awana no jogre glaka baraka go chagore orengo pegre gi lungane ngacha gi DG chon weche ma tek kabisa sani ok giradi ka girade street pani how did they behave ka girade bomo begi mosre josia kiromo kode ka piny ler wuondwa wuona tumosoru ni good morning tukalo akala to counties mang'eny osebedo ka nitie kod achiedh narenya to gi jolup governor so kang'e ni kom mar governor ni kata mar jalup governor ni ne en kuom koso en gweth kom ni oningo beda gweth but inyalo yudo ga ni sami yiero ga governor yes kata ng'ama dwa kawo kom mar governor kaso koro imiye jalupne mostly biro yudo ka gin ji ariyo mochung' malaro kasi keto ng'at achiel koro idie like gima timore in Homa Bay jogi te nochung' to ODM noketo ng'at achiel koro support wadgi so maybe ng'ato feel ni nitie kaka ane mana support emomiyo in ka ng'ato be feel ni am your boss and then even gima kelo nyaka koro iwinja as your boss I'm the boss but ng'ato be feel ni I'm the one who made you that boss ata feel ni insecurity ma governors bedo ga go kuom DGs gi en ni automatically DG ni dhi bedo governor if that should be the case ng'ama nigi kwe and Professor Nyong'o kache donge ni thuolo na timre nade onge gimolaro gi wuod Monica second term ne otimo second term ne in fact kata kineno Kisumu county chal ka gima Governor Nyong'o nosewewe tich ne
Owili makoro tayo mo. Emosebedo makoro tayo chenro. Rangane romo mabende jo ODM no bedo go Siala Resort. Ngamana oyore romo no elo gavana ma Kisumo neno Owili. Romo mabende ne gibedo go kod jatend piny owacho gwenge kuma Guzimo University kinyalo paro. Yes. En ngawa Owili. Nyoro kanye yao nyota ka. Nu ngamano telo ne Kisumu County. Owili. Good Monica. Anyway, story for another day. We wanyalo into obokewa urunari nyakoro mgajong en wach mane mabende otimore mabende nyalo goyo wang. King'iyo Daily Nation o iten kanyo mokwongo wach modhi nyime wacho nang'o? Wacho ni families agony as 5 suffer cancer. Familia moro ni ka maji abich te. Strength household has endured disease ravaging through generation over 30 years. Tragedy for Brian Tende, cancer has been ununited constant in his life since 1993, when his first wife died from breast cancer. Years later, the killer disease claimed his mother and father in quick succession, but nothing prepared him for what can come next. Mano midhiero ma familia moro nyakoro mgajwang. Sani kore kale kotenre koda kute mag kansa mabende osebedo kalal kod johera mage. Buo higni mok tin ne 30 mokalo chien gisewito jadi? Jabich. Around jabich magisewito e lwet tuo ni eri mar kansa. Ibrodo report maket kod mano nyakore mgajwang e oboke ni eri mano mar Daily Nation. Dite mar ariyo wach mar kansa no ero olandore kanyo. Tipo mag okedego eko mabende sani koro ni e chandruok makoni kod kocha bende nitiere piny kanyo kod mgajwang. 5 cancer cases, families 30 years medical nightmare. Gisebedo koda igni mok tin 30 mantie koda mudho. Magineno mana mudho, onge ler magineno kotenre koda tuo ni eri mar kansa. Ite mar adek wach modhi nyime kanyo en mana kotenre koda tuo no mar kansa. Aneno tipo kanyo mar ngawa? Mano mar PSO Mauluga. Kanyakla koda jatelo mochung' ne Kenyatta National Hospital. Iluongo ni migosi Richard Lesiampe. Ijibro paro Lesiampe emayande en jatelo maduong' mochung' ne osiptandwa makae nieri. Yes. Mano Jaramogi. Report kanyo wacho ni cancer patients at Kenyatta National Hospital Oncology Center have decried delays in Social Health Authority SHA approvals that are affecting their treatment. Martin nango? Jotuo mag kansa koro leo kaluwore koda ka ng'ikruok mantiere e okumba mar thieth. Odeko kapok pesa owuok mondo mi ochop ne osiptal mondo mi jogi oyud thieth e yono mowinjore. Koro jatuo ema sandore. Yes. They say the system is down, yet when they sent you to private facilities such as the nearby Texas Cancer Center, it is only taking 20 minutes. 20 minutes. Yes. To rumo nyakoro mangajwa. Koro manyiso nango statement nyisi ango mesomo. So the delay nitiere mane public facilities. Public facilities to keep a private to only 20 minutes. To rumo. So shatiyo a private. Mane gima jandiko public masichelangat a lot of delays. Mane gima jandiko masichelangat mar standard mar nation temo pimo no. Ango misomo manyiso ni dibeni nitie tuk paka go yie moro ma itugo ka tugo moro nika tugo moro nitiere kae maten migawo mar weche thieth tugo kod oganda jo Kenya. Tugo ni osebedo kituge kata kinde machien. Enya paro ndalo moko chien kae jatend migawo mar thieth Aden Duale nyocha ywak ni gisefwenyo ni nitiere kaka ute thieth mag piny owacho golo jotuo gitimo biashara gidhi kata ka in miyo mapek kochopo sani mar konyruok tinyisi ni ok nyalre ka titeri e private facility. No wacho ni gidhi neno ni gitieko wach makamano kendo jo lakteche mosebedo katimo gima kamano ibro kaw nego namo mowinjore mar chik. Mae gin waneno ka en ang'o mamiyo ute thieth mag piny owacho ok nyal konyi mapiyo. Exactly. Kidhi e private gine ma girifa to the private kidhi to 20 minutes
isetieko isetieko manyiso ni enoala ka gimayo piny owacho jothieth kata patients to gitero korgi kocha mondo mi giyude andong'e moro matin. Inyalo ni some of these people, someone is a doctor a government hospital to en gi private ne moro. So that is what they do, they take you to their private. Yes, Oluga attributes this problem to possible loss of fingerprints, making it hard for them to log in the system. Fingerprint ni lalmana a public hospital. Oluga, what do you mean? We have to call them loud this morning. Uno migingeni ogandajo Kenya, chandore weche geki mag SHA. Raila Odinga notero gi kanyo mondo migi kony ogandajo Kenya. Pies Oluga, Yoyoma, Josiaya, wane mutu wodu kawuono, kusowawe matin. Wan kodu. Raila Odinga nodhi e bur ko oketo we broad-based government ni mondo mi okonyowa. Weche mag thieth ka ok onego bini wadok chien kata matin. Exactly. So we are appealing to you, Bwana Oluga. Ere kaka system nitiyo ma ute thieth mag piny owacho ok nyalre to koter ng'ate private facilities 20 minutes. Kusoma manya ne Dr. James Nyikal. Wachni Jadu bura maseme. Anatema ni manye yor sime. Kapok ang'wa biro god oboke mar standard wanyalo temo manye yor sime. Wane aneka wanyalo yudo Dr. James Nyikal yor sime. Opimwa nang'o matimore. Ene jakom mochung' ne weche mag thieth. Dr. James Nyikal, joma chiegni kod James Nyikal kono ni Kala TV manye. Wamanye. Gin kod Oluga. Ginyalo lero no ni tang'a timo. Ang'o matimore. Aya kwogere kod weche go mag thieth asingo ni wadhi manyo Dr. James Nyikal e yor sime. Kapo ni wayude sawa. Kok wayude wabiro manye kamoro amora ma gintie. Ite mana mwana wacho nang'o? Wacho kanyo ni outcome standard extension spark to position protest. Inge Kemskit? Yes. Giwe community itimo godo fingerprints wone malaka mondo mo watim yiero. Exactly. Maga EBC. Yes. Wacho kanyo ni opposition leaders handed a memorandum to the Independent Electoral and Boundaries Commission questioning the extension of multi-billion shillings poll system contract 1 week before the exit of Chief Executive Officer Hussein Majan. Ma wadoke wacho Hussein Majan. Wacho Hussein cha pontiere ka. Na iso ni gweta ma Hussein cha bokelo nduoko moko kae. Kakoro tenda mano keti samoro koro kunyal dhi nyime. Mag nyiewo mashinde gi kima Kemskit kwe komo nego benni ibago go yiero e pacho keni nyakoro mga juang. Ma keto akanye kako ganda manie rito mondo mi wabag yiero mantie koda mathuolo transparency, integrity, madiera ntie. Be wachomo kanyo kod mga juang. Nani penyo masani jo Kenya penjore ni bende wachomo kanyo. Itema penyo kanyo ntiere leno opogore kime opogore timolendo kanyo kod mga juang. Yuturo mari mono minono weche maket kod mara. Aparo ne wach IBC no lak nyaka ite mara beach. Kibro ng'e bro neno kolak nyaka ite nero mara beach nyaka kod mga juang. Ka uthulo mari mono mi yuda ne weche maket kod mano. Ite mar auchiel. Wacho nang'o? Ite mar auchiel, senators oppose directive on ECD teachers training. Wacho nang'o? Senators have demanded the retraction of directive by Basic Education Principal Secretary Manu Julius Bitok that seeks to abolish separate diploma training for early childhood development and education ECDE teachers and diploma in primary teacher education. Maiso niti moko kuom medruok mabende jopuonje go winjo ni de to chal ka gima tel migawo mar somo neno ni ok owinjore gi dhi kosan ma winje marach. Julius Bitok dwaro mondo mi piny owacho were gi oneno ka jopuonj mag ECD mapuonjo nyithindo piny ka gibedo gi special training margi. Koro Bitok dwaro ni mondo mi wetimne gi special training gitima training ne jopuonj ka kitimo training general training. Eno ka ECD gin ga gi segment ki special training margi. So senators odagi. ECD is a developed function and any policy change affecting the counties must be subjected to public participation and stakeholders consultation. Senator Betty Montet emo ogolo report maket kamano nyakore mga juang. Ibro kao thuolo mondo isom lipodi kotende koda weche go eko mag somo anyato mago mag jo ECD itenero mar auchiel. Ing'eyo ni ECD mise mar somo moro amora.
koro aparo ni ber kitege keche. Do you remember kani timo ine ECD kaka ni puonji gigo pogore kaka puonji nyithindo sani? Wani puonji wani A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Sani abacod. You can't go and get no. What's the money? A B C D E F V. Dakoro wale jinno samo mane. Kisomo pogore. Pinyo ka jamo somo abacod. Wano somo A B C D. Nyakoro mwajua. Ite marabira wachani teachers demand transfers from northeastern schools. Angate me northeastern kanyo. Magin securities. Sebedonegi mang'eny koro gidwani mondo golgi e kuondego mondo mi tergi e kuonde mamoko. Gidobiro Kisumu. About 55 non-local teachers in Hulogo are seeking urgent relocation. When Agnes Kavata received her posting at Hulogo Primary in Garissa, it felt like the end of a long and arduous journey. It had been 9 years since he graduated from Tambach Teachers Training College in Elgeyo Marakwet, and the 2022 appointment marked her first real entry in the teaching profession. Though things have shifted for her. Which are correct. Yes. Which Margarita Kwe tekanye wimbe ko mag Garissa kono. Garissa. Kasa nikoro ng'eny jopuonje kwayo ni kagi ka piny owacho yie. To ng'ama bro puonjo nyithindo man kod? No, that is the question. Ng'ama dwa puonjo nyithindo man? Gibe gina jo Kenya. To piny owacho bende okelo gimoro miluongo ni delocalization. Manyiso ni ok ber kipuonjo ahinya e gweng'u. Japuonj ni ng'iya gi jogweng' mochako nyaka uso mandas. Ngech mano dalagi. Nyithindo bong'io kodi makata ka japuonj chwado nyathi ng'ato. To dhi ofolo ne baba gi. Isowe mane weche mag gweng'. Ni wuon John ja. Wuon John mano kwa pass. Wachwado John nikech nok watuone pass. Exactly. Koro mano be nyaka koro ng'i. Weche mag Islam te itemo lewre kanyo SUPKEM otimo nang'o kanyo? SUPKEM wants Ruto to declare ongoing drought national disaster. Jotelo go eko mag Waislam koro dwaro mondo mi drought masani dhi nyime to enye mag North Rift kocha. But declared gido makoro mako piny Kenya mangima. President William Ruto has been urged to declare the ongoing drought affecting large parts of northern Kenya and the coast of as a national disaster. Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM chair Hassan Olenado says. Yes. Koro gene gidwaro ni mondo mi dipane mano nyalore kapar gigo timre ga pile. Aneno ka eite marabiriyo kanyo wach moro ni piny kae. Postmortems reveal how 21 boys perished in hillside fire tragedy. Okay. Wangi paro igamana lukari korpari yoga. Nyoroka pokodi mabor. Pokodi mabor. Asamba Mood Grid Nyeri courtroom yesterday as chilling details emerged of how 21 boys perished in a Hillside Academy dormitory fire on September 5th, 2024. A tragedy that shook the nation. Parents sat in silent and grief as pathologists and forensic experts presented harrowing evidence of the manner in which the children died. Dr. Grace Atieno, the pathologist who conducted the postmortem, detailed how the victims suffered burns covering 74 to 100% of their bodies and inhaled lethal level of carbon monoxide. Some children had parts of their brain destroyed. Others' organs, including lungs, liver, kidney, were severely charred. Sira manotimore pacho kaeri. Yawuoyi 21 late. No, so painful. You can't imagine. You can't fathom. Itero nyathi e school mondo mi osom. To gima kama timre ne nyathi ni school. Piny owacho be pok chiwo dwoko moro amora. At least jotim nonro koro senyiso ni tang'o mano otimore. But iwinjo ni school not podhi dhi nyime. Maber ndi. Hillside ni magirucho.
lakini nying to pod mana enda rasha nyakol Mogajwang. Winjire wabeda ne joma serious ka wanono weche ahinya to mago mag nyithindo nyakol Mogajwang. Ite maraboro wachokanyo ni human rights record deeply troubling. Report cites pattern of abuses including extrajudicial killings, enforced disappearances, media censorship and intimidation of activists. Exactly. Mago gikmosebedo katimore pacho kaeri. Ila nimoro myotim negi nono matut. Kenya's human rights records remain deeply troubling over the past years, with security forces abuses, shrinking civic space, and entrenched impunity dominating the political and social landscape. Inyalo nono weche kumaket kod mo nyakol Mogajwang kaka weche go koma koso ratiro mag oganda osebedo kanyenyore pacho kaendi. Ahinya to kinde ma jo Kenya wuok kod ratich nyakol Mogajwang. Ibro somo mano ite no romo raboro, ite maro chiko lendo, ite mara par, tie report motende kod Law Society of Kenya mabende wacho nano? Law Society of Kenya mano boss Faith wacho kanyo ni insults after appointment by Ruto showed me tough decision must be made. Okay. You remember when she was appointed, kaka achiel kuom jogo mano chungne aput mano chuogi mano nigo beni chungne wicho ko mag pogo menda ne jogo mano compensation, yes. Mano jogo gi otho. Yes. Wacho ni ayani mano yudo kanyo opuonje nigo beni make decision. Maber. Omiyo nogwe tao. No a lot of pressure from Kenya. Exactly. One thing I love with Kenya, nigi nyalo riwrega sometimes. They can unite for a given purpose. Yeah. That one I know. Nikech ngo bino offer it nera ticho ganda. To kendo koro kano chako kete ni odonje otanga gi jatend piny owacho. Nikech gine joma nonego beni chung ka ng'iyo ni bende pesa no opoge to bende time yo makare. To kise bede part of that thing. Kanyo to Faith nodwa gore no mama tin. Nodwa ng'eny. Okay. Nokoringo yi appointment. Dokta moro gine ne pek. Omenda. Gine ofuko ne ine pek. Ne nyalo samoro ne maber. Ite mara pako abako rari wacho ni audit flags secret Nairobi account with the 151 million. Wadhi nyime? An audit has exposed millions of shillings that were quietly routed into a little-known Nairobi County bank account almost immediately after it was opened. Auditors now say the account had no documented authority, no disclosed signatories, and no financial records explaining its existence or the flow of funds through it. Little known is the main term there. Hey, 151 million. Mano county ma Nairobi. Nagi mibadhi miwacho. Okay, ti agulu moro ma ji okong'eyo. Agulu makaranga mo sign. Sakaja, good morning. Johnson Arthur Sakaja. Good morning. Nairobi chionade. Magi koro gikunjere duol makedo ne mibadhi. Omak mutegno kendo gorego. Yes. EACC. Iluongo ni jadolo ngawa. Oginde. Jadolo Oginde. Giwo motegno. They should bite. They should bite, eh? Be iparo ni mibadhi biro rume pacho ka completely. Maonge jatelo moro amora makore ikech nyoche ko neno ka Busia County bende kae polo tuo menego gi mibadhi mar Nairobi. So en mibadhi center right kone giko. But when yourself and myself we refuse, it will. Keche mai dwaro gimoro. Yes. For example, idwa ni itere nyathi school e grade 10. To inge maber ni Justus otudre school ne school cha. Yeah. To yathini ok qualify. Reinago an gi moro ka makna mbulwete. An gi gini. Tingini pesa nondogo. Yes. Jawar. Pesa kano sana sling to pradek kende mono. Pradek kende mono jawar. Koro nyaka wan machung motegno mo akeri koda weche mag mibadhi. Ite mara par koda dek Kalonzo aneno kanyo tipo mar mane jatend piny owacho machon mopacho kaendi mano ango. Uhuru Muigai Kenyatta. Report wacho nango kuome. Ni ODM fires back at Uhuru over changes in Azimio. Remember Uhuru ncho bedo gi meeting mano change leadership mar Azimio. Kakoro Kalonzo noket kanyo kaka ogai mar Azimio. Ncho waneno kanyo. Koro ODM uwuok oko wacho ni they use power magitiyo gono. Oking'e pimo gigole. Margi kata matin. Gidhi overboard.
Recent changes with the Azimio la Umoja One Kenya coalition have sparkled a political clash, drawing former President Uhuru Kenyatta into a dispute with the late Prime Minister's Raila Odinga's Orange Democratic Movement Party. Yes. Mane brosomo eite mara par kura de kanyo nyakore Mogajwang. Ite no mara par kode ngwen gina lendo motimre kanyo nyakore Mogajwang. Tika chichitu lendo kanyo Stanbic ni god lendo county government Makure Manarok. Bene ko lendo kanyo nyalo turo mari monde somma na nyakore Mogajwang. Ite mara par kode beach gina patch jopin kod patch josomo pa jondiko kod patch josomo yo wani pile kapile of gital jalonye weche makatun be nyalo nyiso wani tang'o makoro timore kanyo nyota program nyota nyota nika to jomoko anno ng'ato ni e bwo pi jomoko ni e bwo pi to gikawo low jodongo ni e bwo pi jodongo thung' mane bwo pi kayano sogi e bwo pi nyota inapeperushwa juu manyiso ni sinena gigombo mana weche nyota giko jodongo so bas jodongo cha kuchopi lakini mar nyota to nitie to peperushwa juu kama neno kane jodongo sani koro gino osogi e bwo pi niso ni ogiyud pesa gi to ogiyud konyruok mondo beni giyudo cha to nyota inapeperushwa juu yes so mana yimoni ke bwo piny kanyo eating season is here it's our turn. President William Ruto is a low-hanging fruit from a business theory prospect. I have spent the bulk of my free time reading up on stuff, especially business. Yellow you do some mano, mara part code out here unlock SHA HS to ease cancer treatment. Mono benti mara part code out here. Solve grade 10 crisis. Benti iteno achelo mara part code out here. Grade 10 crisis ni takani wadi solve now. Nyasaye demi wangono. Weche magola olak nyakite mara par koda bere nyakole Mogajwang. Ite mara par koda boro mano milungo nango. Ite mara par koda boro wan kanyo gi barupe mopogore kaito wan kanyo gi kama nini mano timore chon. I'll do the today's one Okay. February 6, 1996. Hey. Loho East Africa chairman Mark Toh confirmed his Magnet Media Service firm has been awarded alliances to start Kenya's first independent commercial radio station, Capital FM. Mr. Toh said the station would begin broadcasting next September in Nairobi and the surrounding areas with its signal coverage an approximate of 40-kilometer radius, compiled by Delvin Omodo. Manibolo somo which we competent record kama nini iteno ero mara parko da boro. Why school leavers should join TVET? Kenya Vision 2036 to transform the country into newly industrialized middle income nation driven by skill, productivity and a globally competitive force. Manta yego. Correct. Kikubeda beda ni udwa kumotu etai. Wangeni. Kende. Kinyama duwedo gibende. Oboku mabalang tie kanya kwa Mogajwang ibro neno kaka jiao du seleka nyonyi odu seleka nyaka kulo mari mundo minon weche be kuma beni tio boku mabalang kaindi. Arrested for being cut. Kumakungado ngejo ngade. Umagu weche mungeo kanyo. Kulo mari mundo minon nito wigini weche mage munjire chope iti munjire yudi eiteno ero mara Bokino Mabalang. Counties ntiere weche mopogore kanyo boke mo yedi timo balang weche mag counties kanyo kod Mogajwang yutulo mari mulomi is iude. West Speaker set for 26 million settlement in pollution suit. Inene? Nairobi timona no? Court ruled that Nairobi County and NEMA violated West Speaker's constitution rights. So jogo ma yande gin kod gwenyruok moro matin gi county no ma Nairobi. Pero gidwaro mondo mi ochul gi omenda maromo 26 million settlement. Wow. Nakuru kocha bende denied justice still eludes a teenager shot in police operation.
Nathimo yande chwad bunde kanyo ibo yudo ripode kanyo. Machakos war on graft court reverts land to state in the 30 million fraud case. Mano bentiere ite mar prario kod ang'wen yutulo mari mondo mi so. Ite mar prario kod dadi wasinigichu. Man gets 5 years in prison for forgery in land law. Ne obedo kod oboko ma chiko kopuodho kanyo kod mongo jong yudo thuolo mari mondo mi som. Ite mar prario kod adek duol makelo ratich jopuonje pacho kaende kupeto nyiewo bath oboke no ero ka gitimo mos ne jopuonj ma bende ne owito ngimagi bang' kane giwuok e yiero mar jokupet. The Kupet fraternity extend deep condolences to the families, relatives, and friends of the teachers who perished in the accident at the city primary school during the Kupet Nairobi branch election on January 31st, 2026. Ilo tulo mari mondo misom tipotie kanyo mar japuonj Faith Ndungu mar Jacob Mwanthi Kingo Jacob Mwanthi Kingo Mondi Arem Mondi bende ni kanyo mos Mondi kono Mondi Arem mane puonjo Ngara Girls alafu Kingo ne puonjo kanyo Mwanthi Kingo ne puonjo kanyo ne panel head STEM and sports master Milimani primary and junior school. In junior schools then one kanyo koda Faith Ndungu Nguma bene panel head social science and drama matron Milimani primary and junior. So Milimani primary and junior lost they were like teachers. Two teachers Pole to the family, to the entire school. Pole. Itama prayo kwa ngwen counties wa one counties one denied justice still eludes teenager shot dead in police operation. Vitulo mari mondo mesom kotende koda ne kumbanya thino ero. One graft chabiri ntiere iti bathe kanyo inyalo do thuolo mari mondo mi so mago ne wasili e kunu mbele kanyo kod mondo jo international ano piche mago dieche Mugabe timo nango kanyo Mugabe Epstein may have had ties. Zimbabwe's former president Robert Mugabe may have had financial ties with Jeffrey Epstein according to the latest batch of files related to the convicted US sex offender. So yo tokanyo ni chalo gima Mugabe nitika kaneni gitais moko gijama moroka main sex offender US court. Na temperature ni malo kabisa. Moro temperature na hiyo. But can you be the Venezuela military boss pay tribute to Hugo Chavez? Boy do thulo mari mo mesom weche mokete kolo man operation attempted attack condemned as violation of international law. M23 admits targeting military drone center. The Tulumari Mondi non weche gwe kuma ket kamano nyakora Mogajwang weche mago alantiere ite mabele kanyo nyakora Mogajwang plan take shape for 2 expressway to Uganda mano bende boy do Tulumari. Stock exchange tere kanyo kaka omenda lokore e Nairobi nyado Tulumari mondi somi tema project kod abirio ite mar prario kod aboro agaja meli kod ang'o kod kwano ntie kanyo nyado Tulumari mondo mirang kaka wili matindo bende dhi nyime pacho ka ite mar prario kod ochiko olak nyaka ite mar prario kod adek yama magoro lalgo chakore bath ite mar pradek no ero kendo laka nyaka ite mar pradek kod achiel kata ni kanyo kawuono bine no machiegni koda Uma beika. Benji. Iluongo ni ng'awa? Dolphin chieng' ochere. Pole ne family mar Dolphin chieng' ochere. Cottage leaves of March home on Thursday, burial 12/20. Okay. For overnight. He get 13th. Yes. At his home in Samanga. Kawadgone. Sub location. Kibiri ward rachwanyo no. Wabiro. Waneyo. Aneno Dolphin chaneno kajiyo yuago. No, Dolphin. You know her? Yeah. Not your guy county Maoma Bay. Okay. Kana sebe bedo head teacher. Okay. Aneno ka nengi so many friends so yuage sana Facebook. Yeah. Could she be the teacher? She was a teacher, but she left teaching. Then there's a principal who died by the way of late. The principal woman of Tomachini. The principal of Nini Girls. The former principal of Nia Girls also died. Pole.
Aneno ka yamo goro lal go podola kala kanya ke ite mar pradik kod ariyo dhulu mari mondo mesom ite mar pradik kod ariyo aneno kano mzee Edwin Otieno Obara mana no ka chiegni ko Obara Ugenya kondie katomo Siaya kata tira mna Siaya ndo makolwaka aseme bade osiep na ma MC ma istem seto kumoito wongi ke ngeso mabiro ni mo sanya mo shimasa familia nete seto kumu wapo chunkodi kakarwara which go come to Absa Ants Kenya Open 65 million boost. What next for FKF Premier League fixed toucher as Kasarani Nyayo Stadium shut looms. Ido aloro Nyayo ne renovation yes be winjo ka waziri Nyayo wacho ni giloso Moi Stadium yes wageno ni kapok higa ma wantini rumo December kujo boyudo kosa yawe kendo se lose maber. World Rugby 7 Series Kenyans corner fans coming to Nairobi. Tugo biro Nairobi Kenya kod mgajwangi thuolo mari olumesoma tutkotende koda likode market kon mango. Good. Kumana dwaro ikoro wachope. Lakers Hockey Club being home of African Cup for club champions title for after grueling road trip. Lakers Hockey Club players and official pose for a photo with the 2025 of club championship trophy. Mago wacho ni wakeni marodang. Anado Loth. Gino tami wacho. Hockey. Wakeni chwalo loth malit kabisa. Angisi tugo mar loth neno gabia teri kumituge one of these fine days. Yes. A stadium built in 1983 and 1987 respectively, Nyayo Stadium and Kasarani are Kenya's main sporting arenas. Looming crisis be biro kanyo kinde makoro kama nyithindo gibiro timi orako chal ka gima koro onge anano tipo kanyo mag yotugo mopogore Kevin Otiende ndiere kanyo Kevin Otiende yende jawaja no Otiende it means something else. Kevin Otiende right of Nairobi United dribbles the ball past Azam Football Club Pascal Msindo. Azam ni Pascal ni Tanzania. Otiende mewacho ni nja Kenya. Otiende? Yes. Otiende. Kama na nyaka ya mgajwangi nikech ini mibedo kodwa nyaka ne wachak nono boke neri mano mar Daily Nation nyaka kane yienwa wamodh pi machuok waduogo kod mathoth. Iluonga ni Justus Adoyo awuot seme. Iluonga ni Brenda Agenyo Nyasuba. Erokamano. Waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. En Jumapil mogwedhi, waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. E sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love, oh God. We bless you. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona, wadhi e od wuora. Machiegni kendo nyakoro magajwang' bang' yudo yedero machuok bang' ka wasenono obokenero mano mar Daily Nation nyakoro magajwang'. Brenda nyalo yango ne kona joka nyalam ni watwak kod Jakom. Yes. Kanyo ni Mr. Nyikal. Jakom mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi. Yes. Dr. James Wambura Nyikal. Yes. Wawuoyo kode oko mar yamo to singonwa ni odhi yudo thuolo mondo mi otwak kod oganda joka nyanam. Kata kamano noyudo ka entie safar ochomo bura moro ma omake. To gima daktari owacho winjo maber, owacho ni gibe lipodno koka giyudo, gin me koka giyudo lipodno. Exactly. Koka ginene wach mantiere e nation ite mar adek. Yes. Kama sha tiyo osiptende mag ji giwegi to kidhi e osiptende mag piny owacho to kiti. Kata kamano Dr. James Nyikal jod bura maseme osingo ni kobiro kaluo giko dira machakre kawuono to nyako bi motwa kod joka nyanam. Yes. Ogolo doket joka nyanam. Injo daktari nango? Daktari warwaki ni machiegni. Ero kamano. Mi bitwa gi joka nyanam. Yako dongo, good morning Joseme, uchie unade? Imosna joko dongo. Joko dongo arwako kenda moso. Uchie unade? Good morning. Giru.
Erokamano ahinya Jokodongo. Ite mar okwongo mar the standard wacho nang'o? The standard mokwongo wacho kanyo ni illusion of numbers. Hey. President William Ruto has been upbeat about the swelling list of aspirants seeking UDA tickets ahead of 2027 polls, touting the numbers as proof of party family in command. But beneath the bravado, the figures tell a more unsettling story. A party heavily titled towards Rift Valley, bleeding interest in former stronghold, and revealing shift in allegiance that threatens to puncture UDA's claim to national dominance. Tiende namo? Iwacho kanyo ni kwan mag jogo madwa chungo tiko mar UDA medore yes. Gimedore mana. Kata bedo ni jatend piny wacho gokore ni joge nakoro medore is large. Yes. But iwacho ni gimedore mana areas ma UDA otegni kaka Rift Valley. Kunde mamoko to ji pod onego beni omedore pod oluor. 144 governors aspirant 49 sorry. Maluwe 279 mago jogo makoro to dwaro komno ero mar senator. 323 women representative. Wan kanyo gi 1372 mago MPs. 10,230 member of County Assembly MCS. And for power. Mago jogo moseyango kanyo ni richungo tiko mar UDA. For you to vie as an MP in UDA, you are paying 5,000. Yes. Women pay 5,000. Women 10,000. Oh, baby, chulo 5. Yes. If only MCS chulari. MCS 5. 5,000. Yeah. No. Negative more advertisement. What is 5,000? MCS 5,000. Women 5,000. MPs 5. Yes. Why did they have them equal? Then senators 5. It was only governors machulo 10,000. Okay. 12,353 numbers of UDA members who attended the aspirant forum for the 2027 general election held at State House. Why was it at State House in the first place? State House. So when no Anyway, UDA sakoro par diriyo ni yes nyabiro ni namba ge medore joma dwaro chungo tiko mar UDA medore but ge medore kuonde ma. Exactly. Itema riyo kanyo gi ghost school scandal. 87,000 phantom learners on the books. At secondary school level, enrollment fell from 3,352,884 recorded in NAMIS to 3,209,650 verified. The number of students in junior schools, however, grew after the verification. It has now emerged that at least 87,000 ghost learners were embedded in official education records, even as dozens of public schools with no learners continue to appear as operational. Ogamba is gambling. PS Ogamba is gambling. So one nyithindo kata jopuonjre maromo 87,000. Yes. Gini ghost students yani gionge but pinyo sebedo kachulo pesa vigi. Exactly. But gionge. Schools better paying to chuoga. Court holds Nairobi Hospital AGM over 9.1 billion dispute. Inyasa wamano iteno iroma la renyo kwa mga juang nande. Mae wachoga nani manyoro chokia mtata. Yes. Mano dia donji court kwa ni mundo miuchungiro mono. Yes. Mano ningo beni bedo. Nandi Hills pool table police officers are transferred to Nairobi. Why? Wow. Why transfer them? Hey. Chomba Murkomen. Why transfer them, by the way? Nairobi to give it the same thing. Senior police officers who were placed under administration action following the brutal assault of young men playing pool in Nandi Hills have since been transferred to stations in Nairobi. Okay. A move that has drawn outrage from a section of Kenyans. We are just shifting goalposts. Nairobi.
Giteme Kisumu. Wanoni kanyo. Inyalo somo mano iteno ero mar ariyo nyaka mogo jong ite mar adek. Ite mar adek over 100 Kenyans detained in Saudi as state Dithas. The women held in inhuman condition for months as they await deportation. Victims have not been rescued despite repeated appeals to the embassy. Mine mopogore ma jo Kenya manodhi manyo ngime pinje guiku mag Saudi sani koro yuago ang'e ka sani koro ng'ama jalo konyo gi onge. Picha neno kano mar Anjeri Kinyanjui ka lwete otwe kanye makeno chiemo nade jothuon. Nyasaye bro konyo mine nyalo. Mine nyalo. Ite mar ang'wen wacho nang'o? Ite mar ang'wen waneno kanyo work cut out mano wach UDH and kanyo underneath UDA numbers lies a damning truth. Yes, tell me about watch UDA wondre. Any meeting mancha UDA obedo gocha. Nino ka jotelo owuoye kendo neno ka bura masuba North Milo Diambo wacho kanyo ni chalo ka gima UDA is very organized. Tano koro jandiko nyiso a different thing. Koro wa trust jandiko kuso trust siasa. Wanyalo trust jandiko. Inyalo ngado kendi je kwaro mangajwa. Winji gima jandiko wacho. Drought agency fails to curb losses as communities struggle to survive. Ite mara autiel. Ite lipode mopogolo pore kanya do thulu mari mondo me non. Dielo chamo giluongo na ngizo lu. Cactus. How do you call cactus in the lu? Not the cactus. No, it's cactus. So ginoge magisa chamo. Kuthagi. Digisa chamo kuthagi. No, kakido cactus gido lu ko lwenya. What's my drop no extend nyaka ite no iro mara video worrying patterns that fuel drought cycle. Cactus no gido lu yeturu. Cactus aneno picha kanyo mar migosi acting IEBC executive officer Moses Ledanma. Yes. Kuli. Kantie kanyo. Ene makoro no yiere kaka dima oditimo mako ene na mako jolo. Ko sidi ayanga. Odhi jolo komano we koda migosi majana. Yes. Ya pani wane ane kaka anyawinjo kipake ni en kod experience. Yeah. Nyandho mopogore mag telo. Kambi mar fombo kod kia mar standard timorendo kanyo nyalo yudo thuolo mondo isom dipoka pio timre nade alwar kanyo. Blow to Kiangi as 300 PA Kilifi mobilizers move home to ODM. Wibo somo defections motimre kanyo. Ite mara boro ite mara chiko aneno kanyo youth leader ni kanyo wato ni panic as ODM UDA pact falls apart. Panic koro seti ni ODM kairi ka winjruok cha jira ga koro poko dhi makare yono mowinjore aneno kanyo ka thuolo mar mondo mesom weche motende kora nubu sasa mar ODM ite mara partivets fee hikes raise dropout fears as education ministry tutors clash. KU TVET claims high cost has led to low enrollment, frequent student dropout. Nyithindo koro oknyadi nyime kod somo kotenore ni ang'o mosetimore? Kuonde mag tiegruok mag lwedo bende koro chako medo school fee malo. Pia magi. Kod inya somo wachno ite mar 10. Bo ite mar 10 kanyo 10 billion lost. Annual in water leakages reveals CS. Pi mano county Manakuru. Inya somo mano county Nairobi. County Nairobi audit queries county training funds. Nairobi ka weche mag omenda. Weche mag omenda thoth Nairobi. Like keep up over border ambulance. Oh, ntiere ebino megas moko mane otwene gi border. That was so funny. I don't know what to say about that because that is a serious joke. How would you place a no, that was a joke. Expected woman on that border thing? Why can't you make roads for people? What do you mean? Itema park or chill? Itema park or chill wano kanyo Matiangis. Sarakasi is draining and reverting and close many red lights. Mano nyedo tolo mari monde som nyako le mwajuang. Aya, the cartoon? Chungo kaubu. Makabuno ni tek, manadeni. They are killing themselves. ODM Negore. Which in fighting?
ODM, but the battle in ODM. Apa ni kita molero? The battle in ODM. ODM wanena kwa mako bunde kanyo. To 2027 big hold. Nyiso ni ODM negore. Probably the 2027 to join. Tomo 2027 to ready bunde big secretary. Okay. Penjo mantie kawuono itema rapar kula dek. Itema rapar kula dek penjo mantie ni should the minimum varsity entry grade be scrapped. Why? Natowacho yes, natowacho no. What is the essence of going to school? Studying in grade from grade now 10 up to grade what? 12. Managing the what was the system now? Itemara Pakulangan JSC must now break the silent bias against legal academics. Boso mano itemara Pakulangan itemara Pakuda beach gineweche mopogore ma makukumi gin patjo somo kod patjo ndiko itemara Pakuda beach itemara Pakuda uchelo chige kuma goala state to earn 11.2 billion Safaricom dividends as shares of sales nears. With the 35% stake in the telcos, payout is pressure on the government's fiscal pressure. Hey, ite mara ntie oboke kanyuma balang manya dendi montie kanyuma wakone gobeniko wangi kume diri yenye kwa mga juan asenyi si chon ite mabalang oboke mabalang ya dendi moni kanyo angiye diri ya kuhoricha awas nigo wangi di cielo kinoa kinoa tede keto weche gwe koma gidus ruok je kanya kod mga juan itulu mari kit leo ni manya lo digi harus itno pogoro pogente de kanyo arus mar jo indi mo baneno ka weche mag tibet kani ite mara parko la boro kanya parko la chiko tulo mari moro minon molaka la kanya kambele kanya nyaka ite mar prario kodario ite mar prario kodadek lendo mo pogoro ma ute mar pombo kod keo timo agaja meli kod kwano ite mara prario kodangwen prario koda beach lendo mo tinde koda weche go mag pi nyalo do tulo mari moro misom prario koda uchiel welu matindo maglo small business nyamburko bene kanyo nyamburko ntie kanyo kinya yudo kadhi ni moro ikaw tulo mari mondo mi no nite mar prario koda bido ni matindo tindo podo lendo gende high school lendo ka oglando tenda tinde jo school lendo was it? Yes. Oh, that's good. Gende high school invite seal tenders for eligible and qualified firms to supply madam testing commission kana mama. Okay. Yutulu mamusom tenda moket kanyo nyakoro mgajong dipoki yude gimoro ma inyalo kete dhogi weche mag tuke chakre jogi gi jama makoro lalgo gino no vie ka jama makoro lalgo ge standard kawuono gido no vie ka okay. Nairobi City steals the thunder after bagging new mega deal mago tukego eko mago mag basketball nya somo iteno ero mar pradik koda chelo chigo mag tuke ringa nyaka iteno ero mugik. That's enough, boys. Now bring an Arsenal. Man City thrashed Olders Newcastle to set up a Carabao Cup final against Arsenal. Mamosh double and Tijani Reja sealed victory for Pep Guardiola's side. Yutholo mar nyakoro mgojongo no minon weche gwe komag tuke abokuneri mar standard mobende watie kono ni thulo ni rima ket kon matijo en ledo nigo alero nyakano majong nikas nyasayo nyalo ni tir thuolo mondo mikao mari mondo koro nyalo bet mosin no ni tango man nitie kanyo kapok wakao yueyo kwa modo pima choka na kanyo lungo ni Margaret Okoth wacho ni antie iye kenda winjo malera inya kala TV yo ma inya gwenge giki mantie kata kamano kokonowa ni ena genge mage Nicholas Adem wacho ni asemolo kenda widuru maler ka antie chiro ni eri mar Kibuye ero kamano nya Nicholas Adem ka antie chiro nero mar Kibuye Justus ma aspirant Thomas Odhiambo Gome Opere mar West Nyakach Ward asemolo awinjo maler kendo clear uler yako yawa ero kamano nya Opere kopere libe kala TV Opere wanwaruaki IBP mnoga na joka nyanam ni to mane ma intiere go dibed kod wach nyamin
Okaneno kan gi wach moro. Odhi nade? Odhi maber. Odhi mayom. Odhi makare. Mitoto yom. Kabisa. Mitoto ler. Gikanyo wakawo yiyo nyakore mojong. Iluonga ni Justus Adoyo wuod Seme. Iluonga ni Brenda Genyo anyal Sumba. Wagino bedo koda wendo marwa we wago wang'wa e studio mar adek waduogo.